kawinjo ber kende. Ingen mokwongo Joyce, ADANI issue no kochakore gi Kenya Kwanza government. Then previous regime ema nochako initiate ADANI kaka ne ginyalo list JKI. To ingen joma neno ka mang'eny kabisa gin joluo. Koro adwa miyo gi example gi mani dala. Ineno Sony Sugar Company. Nochakore 1979. To nobedo list ni kambi miluongo ni Meta International Group. King'iyo higni go from 1979 to 1985, right? Kikae from 1985 to 2000, okagumo ni Bukatet International Group. King'iyo from 1979 to 2000, man international farms. In fact, first farm nani Indian-based company. Second farm nani UK-based company. Mani diere mane jo South Nyanza, kata Nyanza mzima. Ne nyalo puro niang maus maber. Ne nyalo employment ne ber. Kod jopur ne nyalo chul. Kano duoke e lwet sirikal, kaka jofwambo gi keyo. Isewinjo kilando ka every now and then ni Sony Sugar ni goyi mokrum. Ni koro man an example to ADANI. Kopo ni ADANI as Indian-based company nyalo run JKI maber ma offer employment to Kenyans or run the airport maber plus ushuru. Then what's wrong with that? Nikech what you are example kata gi jo Rwanda. Ngiyane airport mar Rwanda. Right? And one of the best international airports. Matene ni siro wach keto JKI lutadani. Aneno ni josiasa ma Kenya owego siasa gi life ma jokenya. Kuponi ADANI donjo Kenya to nengo wakete good condition. Wawinjre better terms. Ni angama jokenya dwaro kuom ADANI. To gik ma jokenya dwaro kuom ADANI, government ma Kenya onego ket ne jokenyans publicly. Jokenya ng'eni ADANI biro timo kam nikech ng'ama nigi clear information about the deal between Kenya and ADANI joma thin manigo sana. Jomne no wuoyo kagi machalo Richard Onyonka gini. Samoro ne dwaro envelope moro to kokalo. Right? Ineno kako owuoyo gi mbade. And very motive. Nyisi ni tigi moro motemo to tamore bedo kaka no plan. I feel ni jokenya mantie sana. Mawuoyo kumo wabede kata manenwa sana. Gikia ni ADANI ni ofango. ADANI en achiel kuom kembe mosegero airports mang'eny globally. To kembe mora globally mago ohala nyaka bed gi issues minyater gi e court. Right? Kata kidhi madela ruka. Ichen a lot of issues. Mucho moko ni dwateri kate court. Moringo mowuok nyaka Kenya ka. I feel ni ADANI kod king'iyo JKI montie sana Joyce. Bingen JKI nigi losses kabisa ma miyo jokenya. Every year in year out, onge chieng ma JKI oloso profit. And mana losses plus losses. Losses plus losses. Ngiyane kata kaka unjo fwambo gi keyo. Wan gigo machalo nade. Koponi ADANI nyalo gero JKI mobede first class airport globally. Mochako offer Kenyans employment. What's wrong with that? And I support ADANI mondo obed airport. CP Evans Ogutu adwana duoke twak okinyi makawuono ne jalonyo weche mag uchumi montiere gode twak mar okinyi makawuono. To wachni mar ADANI bende ber kwa ng'iye e tieng'